kwenye hizi zinaitwa constructed wetlands. Maromo miere ganario gi 600 e kaunti ma Isiolo modak kuonde ma kodh El Nino nyalo kele midhiero, omii tangi ma kano pi maler kaka achiel kuom yore mag geng'o tuoche manyalo muoch nikech pi mochido. Chenro ni mosir kod kaunti no koriwore kod USAID chano mar konyo geng'o tuoche kaka nyaldiema e kind mamoko miparo ni biro yudo ji e kinde El Nino. Jalup gavana ma kaunti no singo matiego nyamrerwa kod jorit alwora e okenge mowinjore gi kawo e kinde ma kodh El Nino ochakore. Siku ya leo ni kuhakikisha kuwa kuna items ambazo tunataka ku flag off zinaenda sehemu 3. These allocations will go to Duse, Malkadaka and Malkagala. And it's targeting 194 households in Duse, 200 households in Malkagala, and 185 households in Malkadaka. So the items involved are, for each household will get 2 20-liter jerrycans, 1 10-liter buckets, 1 bar soap, 1 210-liter storage tank, a hand washing station with soap, and a water purifier that is pure, that will ensure self water for a period of 2 months.